Hello viewers, and today we are going to read a small story, Almost Late to School. Piny ne otimo mudho, to koth bende ne chwe. Piny ne otimo mudho, to koth bende ne chwe. Kane Ben ne ikore ne dhi e sikul. Ka ne Ben ne ikore ne dhi e sikul. Ne oparo mondo orwak gigo mageng'o koth. Ne oparo mondo orwak gigo mageng'o koth. Mondo kik dende bed kod ng'ich. Mondo kik dende bed kod ng'ich. Kane osetieko, ne omadho chai ma okinyi. Kane osetieko, ne omadho chai ma okinyi. Ne obiro dhi e sikul bang'e. Ne obiro dhi e sikul bang'e. E chache ma okinyi, ne ochamo makati molos kod tong' to oluoye chai. E chache ma okinyi, ne ochamo makati molos kod tong' to oluoye chai. Ben ne oparo ni chiemo no ne mit mokalo. Ben ne oparo ni chiemo no ne mit mokalo. Kane osetieko metho, ne okawo okapune kod tich mar dala mane japuonj omiye. Ne okawo okapune kod tich mar dala mane japuonj omiye. Eka ne owuok ka ochimo sikul. Eka ne owuok ka ochimo sikul. Ben ne omor ka oparo gigo mane idhi puonje e sikul. Ben ne omor ka oparo gigo mane idhi puonje e sikul. E yo, ne oneno achiel kuom osiepe ne. E yo, ne oneno achiel kuom osiepe ne. Ne ochako wuotho e bath osiepne ka gichimo sikul. Ne ochako wuotho e bath osiepne ka gichimo sikul. Ben ne ong'iyo sa ma ofwenyo
Ben ne ong'iyo sa ma ofwenyo. Ni obiro leo ne sikul. Ni obiro leo ne sikul. Ben kod osiepne ne owuok ng'wech. Ben kod osiepne ne owuok ng'wech. Mondo gichop e sikul e wang' sa. Mondo gichop e sikul e wang' sa. Kuom hawi maber, ne gichopo ka odong' dakika achiel mondo olang' oywagi. Kuom hawi maber, ne gichopo ka odong' dakika achiel mondo olang' oywagi. Ben kod osiepne ne onyiero wachno. Ben kod osiepne ne onyiero wachno. Seche mane gidhi bet e kombe gi. Seche mane gidhi bet e kombe gi. Gibiro paro wachni kaka odiochieng' mane gichiegni leo e sikul. Gibiro paro wachni kaka odiochieng' mane gichiegni leo e sikul. Thank you so much, and I hope that you enjoyed the learning. Keep in touch, send us an email. You can also interact with us on Twitter, Instagram, and Facebook as Luo English Dictionary. And for now, Oriti, and see you in the next one.